eka giwinja ka sirkal winj duondgi to nyalo bedo ni Kennedy wacho adiera kose abro pogora gi Mheshimiwa Kennedy kamoro kanyo at least odego duonde obed reconciliatory nekech mondo jogi odhi e ng'anyo ne nitie winjruok moro mane ok ochopi, ng'ato ne ok ochopo side ne mar bargaining. Koro emomiyo ji chuno ni nyaka dhi e ng'anyo. Sama wuoyo ni jo-mbalariany nie ng'anyo, Moi ang'e ni nie ng'anyo, tuk nyanano ka nie ng'anyo nikech pok ochulgi. Koro ok en ni civil servants manyo obwogo to sirkal oneno ni kama ochope ni jogi ne wawinjorego, kapod waonge pesa waduog waluongi e mesa mondo watim winjruok machielo. Mano momiyo ok ni jogi ng'anyo ni gin joneko, mondo gidhi e ng'anyo gi down their tools. Nitie gimomiyo kata ka en siling 10 mane wawinjore ni tarik 5 imiyago to ok imiyago achaka bandhigo tarik 10. Koro chuna ni kar tijni wawe mondi wadog wawinjre mondo gino timre. Koro what we need ok ni pesa onge, ka sechego emoonge, koro wadoge mesa wach ni pesa to nitie to sama wadwaro ni oonge to jogi ok gin joneko, gibiro mana winjo. Ok ni kosendikgi to gichak gi ng'anyo. Kosendika to nyisa ni tarik 1 ka tarik 1 dwe mar 7 2% moro wabiro boloni e wi msachi mantie yudo cha. En gima kora se budget go mang'eyo. Ka ok imiyago to inyo chunya. To kaka dhano abiro wuoyo, to ka ok idwa winjo wuoyo nano abiro timo gima miluongo ni reaction mondo jomoko bende ne okonya ni agonduru ni be ng'ani timona gima ber to ok ni ok adwar tijno to adwara kony bo konya en ni koro jopiny be koro bi third party winje gima ng'ani timona ni bo ber. Koro kapok ochopo kanyo luong jogi e mesa. So ayie gi wach mar jotije mag county oluong gi e mesa mondo nyisgi ni sani to kako chumi dhi en ABCD kata wan be wang'eyo to luongwa mondo wapor wach kamoro achiel. Ka waporo wach okwan joneko wanawinjre. Mano gima onego bedi. Geta gima matin. Ayie ni dhi ir Mheshimiwa Kocha